Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV kuom thuolo mokalo manok wasebedo ka wantiere KICC kama romo mar weche mag lokruok chal kor lwasi dhi nyime ka odiechieng' ma kawuono en odiechieng' mogik ma jotelo mag pinje Afrika oketo ayanga winjruok ma gibedo godo e neno ni Afrika bende obedo ng'ala manyime e rakruok kod lokruok chal kor lwasi ka bende ikwayo piny mangima mondo koro oti kanyakla kod pinje Afrika ni mar Afrika nitiere kod mwandu mathoth mapok oti godo bende nyalo miyo piny mangima obed kor resruok kaluwore gi midhiero moseneno ka lokruok chal kor lwasi pod medo kelo pek e gwenge mopogore opogore. Nyako Ramogi jatend piny Kenya William Ruto en achiel kuom jotelo ma oloso giko mar nyasi mar poro wach kendo lalruok e weche motenore kod lokruok chal kor lwasi e kar romo maduong' ma KICC buore Nairobi. Nyaka gi kinde ni pod odhi nyime ka jotelo mopogore opogore pod loso. Jatelo maduong' mar bengi mar Equity James Mwangi bende oloso ka onyiso chung' mar riwruoge mag ji giwegi kata bad migawo mar ji giwegi kaka gibiro chiwore mar sero chenro ma oketi kod pinje Afrika e neno ni okenge ma oseketi ma winjo bed ni reso godo kor lwasi otiyo makare mag ting'o sir ma opogore opogore koting'o mag omenda. Nyako Ramogi mage kaka weche chalo KICC Nairobi giko mar twak ma osebedo kuom thuolo mar ndalo adek kochopo kawuono ewi lokruok chal kor lwasi. Twagni onywando jotelo mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika kod jokanyo mamoko masiro twak ewi lokruok chal kor lwasi. Nyako Ramogi koro wadhi nyime kod weche manyien mag Migago machiegni nyinga en George Bati. Jolweny mag riwruok pinje Afrika ma ugwe maketo kwee e piny mar Democratic Republic of Congo biro medo dhi nyime kod keto kwee pinyno kuom dweche adek mabiro. Ma en lendo mogol kod jotend pinje Afrika ma ugwe e kinde romo mane gibedo godo e boma ma Nairobi tenge mar romo mar chal kor lwasi mar neno ni arita mungire obedo e piny DRC. Lendo no yango ni jolweny go mane thuolo margi mar bedo e DRC rumo ayanga tarik 8 mar dweni koro biro medo bedo kendo keto arita e pinyno nyaka tarik 8 dwe mar 12 higani. The current mandate of the regional force will be expiring on 8th September 2023. That is about 3 days away from today. Therefore, the heads of state agreed to extend duration of the mandate of the East African Community Regional Force and the Status of Forces Agreement for a further period of 3 months, as from 9th September 2023 to 8th December 2023, pending an evaluation report from the Council of Ministers. The heads of state, while applauding His Excellency President Tshisekedi for his commitment to restoration of peace in Eastern DRC, they thanked His Excellency President Ndayishimiye, who is the President of Burundi and the chairperson of the Summit of the EAC Heads of States, for his continued engagement and commitment towards supporting the people of Democratic Republic of Congo in their pursuit for sustainable peace and security.